Moko kuom jodolo e kaunti ma Homa Bay onyiso josiasa e kaunti ma Kaluo mondo owuo gi duol achiel kendo githegre gi weche moko manyalo kelo pogruok e piny Luo bang' tho mar ogai mar ODM Raila Odinga. Jodolo mag kanisa mar Universal Church of God wacho ni pogruok moko ma osebedo ka ineno e kind jotelo mopogore opogore e counties ma Kaluo ok ni kare kendo nyalo miyo oganda Luo barore ka gidwaro ni josiasa omakre kanyakla mana kaka ne Odinga oweyo piny Luo komakare kotelnegi kod Apostle Nelson Omondi Juma. Jodologo okoni siasa mar manyo mbi kata kingpin mar piny Luo sani ok onego bedi mondo bed mos kaluwore ni sama wantiere ni jaluo ni kamarach ye mokalo Musa thagore kod jo-Israel mang'eny kabisa e thim to sama no chopo kodgi e piny Kanan to en ok odak kodgi. Omiyo Raila Odinga nowewa broad based government kendo wasebedo ka wamor kendo jotendwa mang'eny go agoge ka wacho ni sani wan e broad based government, wan e sirikal. Tadwa kono jowa ni aseneno kuonde mang'eny moyang'e dhiang' to welo dhi gi kech. Dhiang' moyang' ni inyalo yang'e mwanene to waa ka onge gima waago nikech ang'o koko moko dwa wuok e Luo Nyansa ka. Kage chako goruok kae sani to waneno ka wabiro dong' kaka oganda. Anda dwa nyiso joluo ni chal ni nitiere divide and rule mosedonje iwa ka. Onge ng'ama oseikore manyalo rwako wuoche Raila gi sani. Onge ber ma jonyuol neno kuom nyithindgi. Nyathi dhi timo tim marach kong'iewe gi pesa moro matin. To dhi onego ng'ato, nyithindo tho kaka nobet nyithindwa kendo nonegi e siasa manyoro maneni kasipol. Tachien jogi duogo bet kanyakla kendo giwinjore kendo gichieme tawa achiel sani to nyithi wegi to wito oko kendo negi. Jonyuol owuo gi nyithindgi kendo puonjre gi nyathi. Ka nyathi ogik sa achiel sa ariyo kapok ineno nyathini koduogo dala, makie nyathino mondo ibed godo piny kaka janyuol. Omiyo no aparo ka jo kanisa mondo wabi wabed kamoro achiel walam ne kwe mar pinyni. Ubjo kanisa mamoko wakwayo ni umbu konywa lamo mondo wabed gi kwe ne mwadwaro. Ne wakwa Nyasaye mondo donje chuny jotendwa bende gi wuoye kod kwe. Apani wach ma jodolo wachono odonjo it josiasa nikech ka siasa rach kata liet to jopiny ema hinyore gisani.